Riwruok mar Jodolo ma kanisa ma Kopere ogolo siem ni chik manoketie kogno gi jatend piny Kenya William Ruto magayo kaka oganda tiyo gi mbui e pachoka kidek bedo yo ma thiro jogo makwero sirkal gino magiwacho no dhi ataro mar chike mathurka. Ne giwuoyo gi jofwambo e bore Nairobi kama giwache ni nitiere dwaro mondo mi chak rang malong'o chikno kendo gol moko kuom fuondi mage magichich ni biro rocho ratich oganda ka giwacho ni en hawi marach ni chikno ne orokni godo kendo nokadhe ka ok orange malong'o. Kar kamano gikwayo oganda jo Kenya mondo bed motang' katiyo gi mbui kendo ti kode e yo mowinjore. We raise serious concerns about the way the Law on the Computer Misuse and Cyber Crimes Amendment Act and the Land Amendment Act number 21 of 2025 were crafted and enacted in a hurry. Kenyans have raised substantial concerns about the amendments which were signed into law. We strongly recommend a necessary review lest they be abused to curtail the very freedom they ought to protect. Meaningful public participation would be necessary. The fears Kenyans have expressed regarding these new laws should not be brushed off. They deserve to be listened to and, where necessary, corrective measures taken. Specifically, it seems that the Computer Misuse and Cybercrimes Amendment Act can be abused to silence government critics, to abuse the rights to privacy, or even to manipulate the electoral process.